Nyakwarom Gajwang' chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny ma kawuono kineno toka ineno ranyisi mago mag chumbe mopogore opogore. Samoro samiloso apiko, obed ndiga kata mtoka kitere garaj. Mwandu ma bende dong' samoro kaka nyororo e kind mamoko. Mwandu ma kamago bende ing'eni nyalo los godo mwandu Nyakwarom Gajwang' minyalo duso godo odi. Mane pok ma bende biro bedo ka kilo ni okinyi ma kawuono kantiere kamoro mong'ere kaka Shark Art Studio mantiere Kuona Artist Collective e gwengegi mag Kilimani e kaunti mano ma Nairobi. Adaro loso gi achiel kuom onagi ma bende osebedo katimo pok makama chakre higa mar 2008. Bed koro nyaka giko mar chenro makama. Arwaki ni machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Ing'eni joluo wahero pakore, chak gi nyingi ijakanye. Ni Nyakwarom Gajwang' mang'iyo sani. Erokamano ahinya. Nyinga en Meshak Owiro Makong'ong'a. Awuok Rongo Kamagambo, kamiluongo ni Kodero Bara. Kowuor Anyakwar Ong'ong'a. Be nyalo mana nyiso Nyakwarom Gajwang' ni gin pok mane ma bende itimo nikech giseneno ka ging'iyo ranyisi mopogore opogore mag mwandu miloso. Wach ni pok man go en mar mich mar chwech. Mane pok man godo kawuono. Ng'at nyalo penjo Meshak ni ma en pok manonyuoligo koso ni chako nade nikech ing'eni ng'ato ka chako gimoro kaka sani mari ni miyi ohala ni chake nade. We achake kawacho ni mokwongo asome mbalariany mar Buruburu Institute of Fine Arts to kanyo na major gi sculptures. Koro kachako to sculptures na nachako e yore mopogore. Nachako gi chwech mar chuodho ma koro kalure gi creativity mane an go. Kalure be gi mich ma ng'ato nyalo bet go. To atimo sculptures mag chuma. To chumbe matiyogo be gin chumbe mowiti madhi achok e junkyard. Koro anyiewo gi e junkyard tabiro tatiyo kodgi. Tatiyo kodgi e yo mopogore opogore. Mwandu mopogore opogore nasema nalieko ni Nyakwarom Gajwang' kana chako chenro ni tiyo gi mwandu ma igole garage samoro mag pikipiki. Nyise Nyakwarom Gajwang' matut mwandu itiyo godo igolo kanyo. Ndalo moko nawuotho kamano kane serikal mar Uhuru otamre ni ohala mar chumbe no ok tim. Koro ne chuno ni nyaka wuoth achiel kachiel kadhi kuonde milose apiko gi garage ka akwanyo chumbe. Lakini ka lure gi sani to nitie kuonde ma iluongo ni junkyards ma itere takataka yote. Koro kanyo ema dhiga tipimo na ratil to anyiewo. Tabiro atiyogo. Nichako gi mbalarianya kopogore gi mano niwacho ni isebedo kara mana kichwelo. Ochopo nade ma bende sani koro itiyo kod chumbe mopogore opogore. Anyalo wacho ni nachako chon kane pod atin kalure gi tije manitiyo kuonde mane antie gi nere na. Lakini kawacho ni graduation from college to dawach ni achako maler 2008. Bende geno mara nok gichako tiji gi Kuona Art Center ka. Ang'eni kaka ni lero ni chako gi kamoro machielo. Ochopo nade ma koro intiere gwengegi mag Kilimani. Nento naneno ka ng'ato timo. An gi nere na ariyo mane ginto ne gisomo art kane pod gitindo. Koro ginto naneno gi ka gitimo. Anyalo wacho ni mano be nojiwa matin to noketo gine pacha. But kalure be gi kaka nadongo to naero gik moko mopogre opogre. Anyalo wacho ni ne an nyathi mopogre matin. Sana gik lweto naero sana. Koro kaka nase graduate ne nyaka bed gi workshop kamoro manyalo bet natime tije na gi jok moko be matimo gik machal gi meka. Koro mane kaka ne abiro Kuona Artist Collective. Ne en ga Kuona Trust, so koro nodhi olokre mobedo Artist Collective. Bedada ni walose designs mopogore opogore nikech aneno kanyo to intiere gi map mor Kenya, intiere gi rech, an bende antiere gi winyo moro ma samoro Nyakwarom Gajwang' nyalo bedo ni ong'eyo. Igolo kata mana designs magi kanyo. Designs wuok kuonde mopogore. Nitie moko ma anyalo wacho ni
nyalo biro ni kata lek, to nitie moko be ma osebet e pachi for long, to nitie inspiration be mineno from day to day life. Koro magi te kikiko to inyalo nwang'o idea e tipo midwa loso. Mechak tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade, to geno mara ni ber ng'eny malo achiedh nade, nikech ka nichako higa mar 2008 nyaka sani, mago higni buora mosekadho. Wachak ane gi ber miseneno kit ohala ni. Ber maseneno ng'eny nikech anyalo wacho ni an gi family na, an gi joga, to gisomo to wadak. To anyalo wacho ni be nwang'o chance mar dhi pinje maoko ma ase exhibit. Jok ma aseng'era go be ng'eny moloyo jok ma pok ang'era go. Koro ka ok dabed natimo tijni, ok apar ni daseromo gi jok madongo kaka ma aseromo godo. Kopogore gi ber, bende achiedh nade nyaka bede? Akeni gin achiedh nade magi miseneno? Achiedh nade to ng'eny, akucho nyaka polo, nyaka Tumbuktu. Koro anyalo wacho ni achiedh nade maduong' mantiere dibed ni kwanza osebet matek kuom jopinywa mondo orwak mich ma watimo ni. Koro mano osegabet achiedh nade maduong'. To ka wawe mano, kata e county government wa kata piny kocha, iyudo ni government ok recognize visual art. Mae gima gikia ma be buogogi abuoga sate. To at the same time inwang'o ka mbalariany kaka Kenyatta University o recognize wa kendo oro nyithindgi ni obi osom kae. Wabet kodgi kae kuom kata dweche moko 3 ka gi learn from wan ma watiyo e pap kae. Koro ineno ka nitie disconnect matin. Koro mano achiedh nade maduong' be madhi thago piny mbele kae. Nikech jok manigi ranyisi to ng'eny e gweng', to gikia kuma gidhiye. Government kia gi kata. To inwang'o ni mae yo minyalo nwang'o go chiembi mapile. Bende loso kotenre kod rem kata mana disconnect mantiere piny owacho, mano mar siero kit tich ma bende utimo. Kaka jal mosebedo ka loso mwandu pacho kaka mana kaka artist, ineno ka rem ni kanyo ma bende sirikal nego bed ni konyo godo. Ikele kwanza nikech jok manie telo kakia gima dhi nyime, onge kaka ginyalo nyiso jopiny wach ni endi. Koro mano inwang'o ka en bugo maduong' sana. To ema koro ang' serikal be kakoso kok mak lwet jok ma timo gigi, ma los facilities ma gigi inyalo time at a county level, at a lower level, bet matek. But government onego chiera to oti maber gi visual artists. Achiedh nade machielo makia kata mana kien achiedh nade ne un? Aneno kanyo ka nutiyo kata mana gi gige welding, gige mach. Ting'eni gige welding kionge gi right equipment kata mana gik mowinjore nyalo ketho wang'. Bende kopogore gi mano, bende wach mar scrap metal nitiere kinde ma bende piny owacho nothicho oko tiyo gi chumbe. Akeni diwach nade? Mano tadier. Nitie issue mar bancha to nodhi obet matek kuomwa sana, nikech inwang'o ka gik miloso ok nyal immediately kelo pesa ma kigo kwan midwa nyiewo go material ni, milos, mitieki, michul labor, michul stima, inwang'o ka bei no bet mani malo. Koro mano to itemo mondo idil mana godo kaka ntiere no. Lakini other than mano to wach kaka equipments ma watiyogo ti ok gitek ahinya yudo, nikech inwang'o idwaro welding machine, idwaro grinder, idwaro tools mamoko. Lakini sana koro kar safety kae ema shida nitie. Inwang'o ka gik ma nyalo konyo wang'i
kik nwang shida mawuok ga kiweng'o cha. Ji mang'eny ok ohero nyiewo original. Inwang'o ka ji nyiewo mana ngoche ma kawaida ma street gi. To mano en mana chiedh nade maduong'. Kopogore gi mano Meshak, inyalo mana neno ne nyikwa Ramogi Jwang' inyiepo kanye? Intiere gi customer mintiere godo ma idhi nyiepo iire, koso iwuotho mana e garages gi kuonde milose pikipiki? Kar nyiewo gi an gi customer ma aseloso, nikech asebet ka nyiepo ndalo mang'eny. Koro team man godo ni kawachopo kacha, an be an e team no. Koro kawachopo kacha to wachako keyo gi yiero. Wayiero gik ma wadwaro, nikech ok wadwa gimoro amora kanyo. Koro ma be en ga tich mana mochomo yo. Koro mano ema watimo ga. To ka wase nwang'o kata ratil moko madhi kata kilo moko 80, to koro ng'anyalo penjo ni nengo chal nade, nikech samoro kidhi tikwanyo nyaka pime kilo. Nengo chal nade? Nengo gi to tek. Nengo gi to tek. Sani nwang'o ka giuso ni kilo achiel gidwaro Sh100. To mano lure gi kama inyiepe. Kamoro be inwang'o ka bei be ni malo, lakini an koro nikech asebet ka nyiepo to inwang'o ka kamane e bei moket kanyo. Kopogore gi mano, bende mana kaka ja ohala, nyaka inyis mwandu magi, ius mwandu magi. Akini mwandu gi giuso e yo machal nade? Atimonega marketing sana e mbui gi social media. Sana social media. Inyalo nwang'a e IG inyalo nwang'a e Oiro Meshak. To e Facebook inyalo nwang'a e Oiro Makong'ong'a. Koro mago sana e avenues matiyogo e marketing. To samoro be aluongo ga ji mondo obi e studio na kata workshop mantie Kilimani. En Kuona Artist Collective. En be entie IG kaka Kuona Artist Collective. Kopogore gi mano, nitiere ga kuonde ma oganda tero mwandu magi mar mondo mi ginyis. Dho ngere tiso ni art exhibitions. Akini bende yudo thuolo mano mar tero mwandu magi mar mondo mi idhi nyis oganda ma bende neno? Mano be watimo, ma kata sani nitie gallery exhibition ma tijega moko nitie. Gallery ni iluonge ni One Off Gallery. Entie Roslyn. Google en be inyalo nene. Koro mano mana achiel kuomgi, lakini gintiere ga mopogre. Kidwa ng'eyo mang'eny to kidhi e Facebook nitie art calendar. E art calendar gin gi link moro ma ki-download. To juma ka juma nitie gik matimre Nairobi kae mochomo yo mar tije ma watimogi. Either performing or visual. To bende neno ka ji kata mana oganda jo Kenya chopo exhibitions, nyisruok maket kod mago? Anyalo wacho ni oganda ma kae gichoro tiendgi mos ma ok anyal kwedogi. But daher ni di gibire mang'eny mondo gitem mondo industry ni otingre malo. Bende kopogore kata mana gichopo kuonde munyise mwandu, bende nitie perception kaka ji okawo mwandu ma bende uloso. Nikech oneno kata mana ka chiro pong' gi mwandu mawuok kata mana e pinje maoko. Mano nitie perception pod ni piny, anyalo wacho kamano. But mano nikech ji mang'eny paroga ni gigi gin mag jorochere kende, gin mag odieche. Ma anyalo wacho negi ni ma ok en gir odieche. Ma en girwa monego chak kae kadhi oko. Wan ema onego wapuonj joka. To ok wanyal puonjogi ka jowa wuon ok sud machiegni. To idwaga par ni bechgi be dibed nochwalore. Anyalo wacho kae ni bei ok ochwalre ga kaka iparo. To kata ka ng'ato nyalo nwang'o yo mar contacta to penja ni gimoro pesa di koneno interview ni kadhi nyime, to dang' obede dang' mak dhoge kaka bei be yot kae. Range anyalo wacho ni bei chako from
1,500 nyaka wang' machanga. Spider mineno kaeni, mae kigolo 800 nyamama idhi godo. Donge ineno ka en affordable. Yeah. So ranges ber, bei ber kae. Bende ong'e dak e piny matinde ji duso ot, dho ngere lieko ni interior deco. Taneno ka ma is another form of interior deco kaka ng'ato nyalo duso ode. Kopogore kamna gi mwandu ma bende wacho ni samoro nyiewo e pinje maoko. Kosi nene nade, ineno ka u transform interior deco. Mano kendo koro change shape maber ahinya nikech ji be oseng'iyo gi nyiewo gik mane a China gi. Lakini koro ochopo kama koro nyaka pogruok bede. Ok idwa ni kidonje odi, gima ni nene e od ng'acha, kendi biri nene osiepi, ene odi, nyaka ibede gi pogruok moro. Aparo ni mane pok ma wawacho. Sir ne artist, kata mana jok maloso mwandu mopogore e pacho ka. Bende no kunwang'o sir malong'o kowuok kuom piny owacho. Serikal to anyalo wacho ni osebet konindo e higni mang'eny. Nikech nitie kata ranyisi moro ma en ga e piny mangima. Iluonge ga ni Venice Biennale. Serikandwa ma Kenya osetimo yuma mang'eny gi gini endi. Tinwang'o ka jowetewa ma kata Tanzania gi Uganda gidhi kanyo kendo serikal omako lwetgi matijegi chopo kacha chon maber. Ginwang'o ka pavilion gi oselos maber. To kichopo Kenya kae, onge gima timre. To be onge ng'ama nyalo kata mi duoko malong'o kipenjo wachno. To osebet ka timre higni mang'eny. Koro serikal osebet ka okochung' kodwa maber. Adane okinyi ma kawuono na janyuol maneno TV, obed wang' jowi kata maneno wa e mbui mar mondo mi chiwne paro. Samoro en gi nyathi mantiere gi talanta mana kaka in godo. Akeni mar mondo mi ojiw nyathine. Pok ma kamano nyalo nyiso janyuol nade? Anyalo wacho ni kila nyathi nigi kite. Koro kiki di nyathi sana. Buk ber be buk to nyaka ji osoma. Lakini koro itemo ing'iyo nyathini, itemo neno ni pok mane mineno ka en godo. Ohero wer, ohero miel, ohero loso gik moko. To kifwenyo kamano, to onego bed in kaka janyuol. To isik kata advice from. Koro ineno kaka wan jok matimo art ni. Wan ga open to search. Ibiro kae ineno gimoro gi nyathini nyalo hero ni mondo otime gimoro machal gima timoni. Wan gi space kama watieno. To inyalo nwang'o ni wa mentor nitie programs ma wan go makonyo ga mich mochimo kono endo. Wach machielo motelo ni lieko ni nitiere moko kuom jombalariany mawuok e Kenyatta University ma jabiro karu ka ne tiegruok. Tiegruok utimo nono, to mana jombalariany kende mutimo ne tiegruok koso? Anyalo wacho ni an ga kodgi higa ka higa. Be moko be osebet ni koro gine matiyo ga kodgi. To nitie ga moko be madhi matem tich kama gintie kuonde mopogre. Kaka nawacho ni be nyithi mbalariany be mabiro ga kae. Amako ga lwetgi kaka nyalo nikech an ga gi tije mang'eny kalure gi kaka sadhi. To samoro inyalo nwang'o ni idwaro lwedo ma nyalo konyi ma extra. To lwedo ni sana en mana ng'at manisetiyo go. Ok en nono ni ibiro titiyo tidok. En nono ni ibiro tipuonjori gima nikia manyien, inyalo ng'eyo tiyo gi gimoro. Lakini ka wawe mano, apuonji tich matiyo. Koro ka nafas nitie nikech be ok anyal ga bet gi ji mang'eny. Anyalo ga bet mana gi size moromo. Customers magi gin nga? Customers maga anyalo wacho ni gin oganda, anyalo wacho ni sani osechako bet customer ga.
nitie welo be mabiro ga madwani owuok gi gimoro Africa kae, to samoro be watemo tie gi county government kata gi serikal. Ka samoro antiere gi gima dani losna, kuom ranyisi kata mana adwa art kaka mar ong'we yamo ni, anyalo kelo ni koso meki miloso tanyiewo, bende nyalo design na? Dawach ni yo mayot do bedo ka ng'ato nyalo dhi e IG mara, en Oiro Meshak, en one word, Oiro Meshak. To kata Facebook inyalo drop na message, en Oiro Makong'ong'a. Yeah. To be inyalo kata manyowa e collective mondo ibi ne kata mang'eny maloya an. Inyalo dhi e Kuona, en KUONA, artist, ARTIST, collective, COLLECTIVE, Kuona Artist Collective. Koro mago yore moyot mani open kuom neno tich. Mano kibiro to anyalo miyi laini kaka watime. Bende mwandu miloso aneno ka konyo bende ber e alwora, nikech wantiere kaka piny ngima kedo kod lokruok mar kor lwasi. Nikech kwaneno kata mana kaka chumbe ok gin kaka gik manyalo dhi to nyago lo. Bende neno ka ikonyo kata mana ne piny Kenya kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mago anyalo wacho ni akedogo nikech kata e weche ber alwora, anyalo wacho ni sani wapimoga ni wan be watemo golo gigi machal nade ber alwora kae. Koro sani ka wapimo to wanwang'o ni e higa achiel inyalo ga nwang'o ni wasegolo kata nus tan mar junk e ber alwora. Koro kamano kaka wakedogo, to bas kaka wasekawe cha wadhi wa upcycle, ok wawe kaka nochal cha. Wadhi wayweye maler, wagoye msasa, wawiche mo ma in be kinene kikete odi kachacha, kata inene e around a community, idhi kendi parori e takataka mani neno cha. Koro in be jiwi mondo ichak kao kinyalo, tigi giminyalo mineno kaketho ber alwora kuma intie, to inyalo nwang'o ni nitie ok nyal koso tij gino. Ano ka finishing kata mana finished product magi mantiere bathi kanyo, ano ka gi pichni. Akeni mar mondo miwuok chuma makoro pichni kama, en ang'o muyiere? Gini watimone finishing moro machakore gi wire brushing. Wire brushing ni watuwe wire brush e grinder kata drill. To wagologo rust te madibed kanyo, nyal mora madibed e chumbni go. Wayweyo te. Ka waseyweyo to wadhi wakao kendo ginene. Wakao clear acrylic. Clear acrylic en a form of varnish. Jabao diti gi varnish. Koro macro clear acrylic. Koro clear acrylic ni ka wasepore. Wakudhe gi compressor. Koro wamiye mana seche moko to en mana tayari. Odiochieng' ma kawuono ka samoro ng'ato nyiewo mwandu gi, nikech ang'e ni koro nitie customers mang'eny ma bende samoro neno chenro gi sani. Konyiewo, dong' otere e ode, to ot kacha bende ang'e ni wantiere gi nyithindo. Paro mane madichiw ne ng'at madhi nyiewo mwandu ma kama, bende kata mana kaka inyalo ywegi, nikech wang'e ni chumbe koywe gi pi bende nyalo bedo gi rust. Akeni dichiw negi kaka ng'ato nyalo take care of products monyiewo kae. Ka in gi law moro motuo to idaste kanyo, ok iti gi pi da. Itiyo mana gi law motuono kata brush motuo, to iywera kanyo. Yeah? Iywera kanyo to inwang'o ka buru no osewuok to en mana sawa. Bende picha waseneno mopogore opogore, nyikwa Ramogi Ojwang bende osebedo ka neno tipo mopogore opogore picha. Akeni the heaviest kata mana mapek mogik ma iseloso en mane, nikech an naneno liech kacha. Akeni dibed ni iseloso moro malo liech? Kidhi e Instagram page na, inyalo neno gik madongo molo liech man kaeni. Aseloso madongo man gi kata kilo madhi 400.
kawa muda moromo nikech watiyo gi jomoko wakonyre tich. Koro inyalo nwang'o ni nyalo kawo muda kata madhi dweche moko 2 kata 3. Meshak wachni mogik watieko chenro makama kapok wadhi ng'iyo kata nitiere kaka iloso mwandu debedang'. Wachna mogik nyalo bet ni kijana moro amora mantie kamantie, inyalo bet ni parori ni ibotimo nade, in gachiedh nade, to nitie giming'eyo ni ing'e timo maber. An daero ni ajiwi kawuono, chiewa maka giminyalo no, to kanyo e kuma wuodhi bochake. Ibed abeda gi passion mar gimitimo, oher gimitimo, to mang'eny botimore. Erokamano ahinya. Kata kamano nyaka Ramga Jwang' pok watieko chenro nikech inyalo bedo ni penjore ni mwandu maket kod mage mar mondo mi obed mondisore kaka mantiere to kaka iloso gi e yo machal nade. Meshak ibiro bedo kiterowa kari kama itiye kacha mar mondo mi nyise aneno oganda kido mopogore opogore mag mwandu mitiyo godo mar mondo mi gibed mwandu ma ng'ato nyalo nyiewo mano mar keto e ode. Kok manya nyaka Ramga Jwang' gi sani we wadhi anena kama Meshak tiye mar mondo mi onyiswa mar kaka ogolo mwandu kaka gintiere magichop kama koro gintie mabende koro nyalo nyiewogi. Wadhi uru. Tijani chakre gi nwang'o sketch. Ka nwang'o sketch man godo, depending on gima adwa come up go, gima adwa loso, to agore piny, akawo kako romo, akawo fut tapimo. Ka en gima duong' mokalo ngima, yani larger than life, kata en gima tin. To kasepimo masegore estimate, to agolo mana profile ne, tachako koro gero bethene kalure kaka gino chal. To be akawo tipo ni from picha. Koro kase choko gi kanyo, to abiro koro an gi mold. Koro ma en mold maloso alose kowuok e structure maseloso ma iluongo ni armature. Armature e structure ma iye mar sculpture. Koro kaseloso mold ni, to koro abiro to apango i mold ni gi chains. Chains gi ogol gi e ndiga kata piko, to basta wang'o gi. Giwuok kama opogre. Moko wuok e mbui, moko be wuok mana kaka paro. Lakini kaka motimre machiegni ni, to inspiration owuok e timbe mapile mag health. For instance, yoga gi wellness emo inspire tich makoro aseloso. Gine ma a weld gi together. Ok arwake iye, but koro mold ni emang nokonya kagolo gi to agolo gi ka gin the exact size mar gima naloso no. Kamano kendo e kaka wanyalo ga nwang'o jok mabiro to neno gik ma waloso, kata jok ma temo somo yore manyien mag sustainability through arts. Koro wabet ga gi ranyisi sa ka sa. Koro gima timre en ni mold ni kalose to atiyo gi plaster of Paris. Plaster of Paris en gima osetigo sana e osuptal. Ka lwet ng'ato tur, inyalo neno ka samoro laktar tiyo ga gi bandage moro boyo. Koro mano e gima tiyogo. To mondo mi omakre matek, to atiyo ga gi fiber. Ma koro to e fiber. Fiber ni ipime gi foot kumiuse, to be onwang're anwang'a, entie. Koro fiber ni ema kisenwang'o, to kitiyo gi plaster, to plaster ni iriwe gi pi. Kiriwe gi pi tinyumo fiber ni, to odhi kwamo, to koro iketo kaka nisechwecho cha. Time mar finishing, nitie kaka warudho gi brushes moko mag waya ma wafite gik ma watiyogo machalo grinder kata drill. To koro ka wase rido ma wase yweye godo maler,
ma rust se owuok. Gima luwo koro wagoye gi compressor ka wan gi clear vanish. Yeah. To koro owuok maleny. Mbui nyalo yuda e social media an Oiro Meshak, mano e IG, to e Facebook an Oiro Makong'ong'a. Koro mago te yore minyalo yudago. To kalure gi kanyo kidwa biro e physical studio, inyalo biro e Kuon Artist Collective. Ma en collective mar jok man gi mich mang'eny matimo gik mopogre opogre. An mana achiel kuomgi, atimo sculpture, but other than that nitie jok mopogre. Namba na mar ng'we yamo en 0723 725 622. Nyakorom Gajuang Meshak osetang'oni ranyisi mopogore opogore kaka othedho chumbe makamagi magibed gigo eko ma bende nyalo duso godo odi kamoro amora ma bende intiere. Bende parni kopogore gi Nyakorom Gajuang, inyalo neno ni chuma owiti kata mana mwandu moro amora ma bende nyalo loso godo mwandu ma idus godo odi. Namba ne ochiwo, ote ma bende nyalo oro ne bende kokadho kata mne mbui mage bende ochiwo kanyo. Kage kanyo bende makelo e giko mano mar chenro makama okinyi makawuono mana tayi nyinga Sharon Ong'aw. Warar kende chenro mar pokopogore juma mabiro. Oritur masane.